Good morning. What's happening in Nyeri as far as vote tallying is concerned this morning? Is it a clean sweep for UDA, or where are the celebrations so far this morning on various elective seats that we've seen from Nyeri County? Martin. All right, a very good morning to you, Cleopas. From Nyeri County, we are in Nyeri Town constituency where the county tallying center is located. And what we can say from Nyeri County right now is that tallying is still ongoing. We have had results from 5 of the 6 constituencies announced already, and winners in various elective positions declared. For example, in Othaya constituency, the winner of the parliamentary seat was one Wambogo Wainaina of the UDA party, and across in Teto, the winner also of the parliamentary seat also came from the UDA party, Geoffrey Wandeto. Kieni constituency, where Kanini Kega was the incumbent. The UDA candidate did clinch the win. That was Njoroge Wainaina. Likewise, in Nyeri Town, something similar happened with Daniel Mathenge of the UDA party, also being declared winner and awarded his certificate. Now, what we're waiting for currently is the announcement of the results in Madera constituency. And Madera is specifically very special in Nyeri County in this election because it is where Deputy President William Ruto's running mate Rigathi Gachagua comes from. We understand that tallying is still ongoing and we expect the same to be concluded. But so far in Madera, they have announced some results. The presidential result so far, we have Raila Odinga garnering about 9,328 votes. And as we wait for the other, positions to be announced, what is happening where I am currently is that there is tallying going on. And as you can see, security personnel are here and just to ensure that everything is going as it should be. We have officials, IEB officials, going on with their business. They're verifying results for Mukoroine constituency. At the county tallying center, so far, we have received 3 results. We have Othaya, we have results from Nyeri Town, and we have results from Mukoroine constituency. What is happening right now is that the verification being done is for Mukoroine constituency after the Othaya and the Nyeri ones were done. So we expect later today to receive, or this center to receive results from other constituencies such as Madera, Kieni, so that we can be able to get a whole picture of what the constituency or what the constituencies have spoken, especially when it comes to the county seats. Now, on the question of how UDA has performed in this constituency or in this county, for example, out of the 30 elective positions in the wards, UDA has 26 so far, and out of the rest, 4 of them, 3 are independent candidates, and 1 is an ANC candidate, which was also part of the Kenya Kwanza coalition, meaning that a lot of, or the majority of the seats in the county assembly of Nyeri have gone to the Kenya Kwanza coalition, and more so the UDA party. We're waiting to see what it's going to be like at the 3 top seats, whether Jubilee or whether, TNA or any other party, Jubilee rather, or UDA or any other party will be able to undo or actually rival what the other seats have been. If the results, for example, from Madera, if I can be able to read them for you, the gubernatorial seat, for example, in Madera, the Mutahi Kahiga, who is the incumbent, who was on a UDA ticket, got about 48,000 votes, 637, against Jubilee's Ephraim Maina, who got 7,059, and TND's party, but Dr. Thuo Mathenge got 15,993. Therefore, we just wait and see, wait for the tally, wait for the official announcement of the county results, and we're of course going to be here to make sure that the viewer of Ramogi TV gets to hear what
it is like in Yiero. Celebrations were on yesterday night, because a lot of the results were actually announced between 1 p.m. and around 8 p.m. In the evening, and therefore there was a lot of celebrations. Of course, a lot of people are happy with the fact that they have received their results and happy that they were able to actually win. That's a situation, and that's how things are in Yiero County. Back to you in studio, I'm Martin Monene. Thanks, Martin Munene. Will of course be keeping tabs with you from Yiero County to get to know the latest from that county, where UDA, so far from the report we've received, it's a clean sweep for the members of County Assembly. Ramogi juang mano Martin Munene kinene kanyo kuwoke county mano county no Nyeri penyi kanyo wantiere koda Kasarani kwanombulu maduong' Kasarani kaka machielo mogik penyi kanyo kamineno mano matimore achiel kachiel kawuok kar kwanombulu mag jatend piny Kenya ma Bomas of Kenya. Ramogi juang ang' waluwo weche duto bende mondo wadhi nyime kod mago bende matimore kawacho ni kama wayudo weche manyien matuchona kuonde mopogore opogore ang' warangogi mana kaka gimedo mana donjo. Wacho ni piny kanyo en Kasarani kaka machielo bende wantiere kanyo e Bomas of Kenya. Ramogi juang ng'eyo mana gigo motimore kocha to koro wada mana rango ni bende jalony montiere go kae weche mag telo gibiro ga kendo oganda bedo kod kwano ma opogore kwano mama sawa mar piny Kenya. Kiarango kanyo report mowuok e county no ma Nyeri, weche mantiere kanyo UDA kache kora Kenya Kwanza gintiere kod mbi margi kar kacha. Wacho ni masawa mar Kenya kacha to negi kwako mane yo makare. En ang'o ma oganda mamoko onego bed ni somo kawuok kacha kwano mag siasa gi tigogi e yo machalo nade. Kirango ni kae wadhiye nikech kanyo bende ang' wakelo joloch. Wacho ni jogo ma oyudo kombe gi jogo ma owito gi. Waneno kanyo Kipipiri kacha odhi, Kieni kacha odhi, Kairango Nyeri town kacha bende nitie gigo motimore ma obwogo oganda. UDA omako gwenge makamano. Kaitemo rango gi inyalo keto gi pi mane? Erokamano, mokwongo ng'eni wadhi mbele kwago mbaka kawa wacho ni kura mora mane ja Kenya oluto ratiro mare kamano, kendo kura go kaka ne giseluto gino nosekwan gi masani gima koro warito en lendo mar IBC to efficiency na makoni watudwa deko omiyo nyaka koro waketie twak ni to gini waneno nade. Report mo Nyeri no manyiso ni watende uzito kata ikone stronghold mar UDA mane mokaro onenore ni nagintiere Nyeri toge masawa mar Kenya ikone Mount Kenya region duto ineno ka kare ng'ato ka ng'ato nigi stronghold ne to kendo temo mondo mi protect but ineno ka ok ni masawa no odhi kaka odhino ineno ka kata na jo Azimio kendo for the first time ineno ka ombulu magin elufe kendo ineno ka ng'iela dhine jo Azimio omiyo en ng'wech mane iye tek to kendo en ng'wech kendo gombulu mopogi kendo pogore kuonde mang'eny. Tiere kuonde ma inyalo wenio kaka iwacho Kipipiri gini kata na Kipipiri kende ng'ane Ndaragwa kama Jubilee Secretary General generali mutegno mabindi Kioni inano ka ong'iele oko to ong'iele mana gombulu matin to kama ong'iele oko no to inano ka candidate mare mar president inano ko kendo mia ombulu ma dirom kaka no nyalo matiende ni en amen mane dhi mbele omiyo an ang'eyo konako ni jogi ratich gi ng'ato express ratiche kaka nodhi to ng'wech mane oringo ni en ng'wech maber kendo en ng'wech motegno kendo en ng'wech mapani nyisowa ni mbele kumwadhiye ni biro chopo kama koro kare parties gi moro ka moro nyalo bedo ni ringo kone gi kocha bende kombe gi yuda yo makare iyudo ka kombe gi yuda ng'e kadok Migori wiyano inano ka Migori inano ka ntiere side mabende gimbe nagi koma ni UDA achiel ariyo kato kuonde modong' to bina ka gin gikone wan koro wadonjo wan ODM kendo inano actually kato woman rep inano ka koro gikoni mochung' kende koni the independent candidate Fatuma bende inano ka imbo wuoka omiyo apani ng'wech ma waketono ng'wech mane jo Kenya oketono gi campaign mane candidates otimo an kata yudo kom kata ok yudo kom pongezi kwenyu mokwongo yani utiyo tich ma miyo kata pinje mamoko ong'iyo ni demokrasi e Kenya tiyo ja Kenya nigi duol
joma temo nyiso mondo mi kik giwe ni yiero kata siasa competition ni en gima light. Gin yawa mane ok odhi o register kata yawa mane o register to ok odhi ogo ombulu. Kanyo onego bed ni sani ka thuolo makoro mapok tim godo lendo mogikni. Parie kama imiyo obedie. Para neni ka dinyichi timo gima nonego bed ni timo ma ok obed. Da koro sani kata eneno ka ng'eny ji kata tije ineno ka itimo tich to pod ombekni ambeka matin idwa winjo the final. But kik waweni ka thuolo biro mar register for voters to nwadok chien register. Ka thuolo biro mar go ombulu tim gi yore te mondo mi go ombulu. To changamoto maduong' onego dhi ne IBC kech kata pinje moko molony oko ineno ka gikonyo jogi ma ging'e ni samoro idhi bedo maonge ndalo go ombulu timi thuolo mondo mi lut ombuchino nikech imbe in gi right mondo mi go ombulu. Ikoni kar thuolo mimi mondo mi exercise your right ikoni article 38 rights that mano political choice gi kaki campaign choice mierono onego bed ni mi thuolo no ma administrative kata minor encumbrances okonego bedi yani gik mageng'o right ratiro marino okonego bedi omiyo distance to gi samoro Kenya bede sani ni kama tek nikech uchumi ma Kenya na ok ber ahinya to kata uchumi ma oko bende na ok ber to yudo ka nauli mar ji mondo mi oringo dhi kata dala kuma ng'ato nodhi ong'ade ombulu yudo ka nauli bende noduogo bare ndasi. Koro IBC onego ng'i mbele mondo mi ofweny ni gima koro dhi mbele ni wamanyura na rieko ma within the law mabiro miyo jo oganda wa duto tetete kama gintiere giyude thuolo mondo mi ombuchgi kata ratichgi mar luto mburuno gitim madhi kare. En normal kendo mondo mi political parties kata formation gi defend kata gitem ka giwacho ni kuonde ma waluongo ni strongholds magwa ikawo ni kuondego protect ngeni ka in japur ting'e rwadhi mikete bugo maywa lomo maber. An kadongo kich kanyaluo mboga wakanja ineno kadongo tineno ka rwedhi mikete bugo go gin ka gisea pur to gin ntiere lum moro ma oketnegi mayom malong'o kama gin kende mikwagie nikech gitiyo tich matek. Mano siasa kabio onego bed ni timore kama ku stronghold ming'e ni kwendi to nitie faida mang'eny mawuokie nitiere kaka nyakitagi kendo dogi mondo mi gitegno. Ywaruok aina manyicha wabidwa bedo godo e yore mokalo gimomiyo kelo mano en ywaruok ma ineno kata ka nomination process ineno ka ng'ikruok odwa bedie mang'eny gigo konego timre nikech nyalo ketho chuny oganda mondo mi owuog kaka gidwaro mondo mbulu ogore 100%. Kamano ka gigoyo mbulu weche mopogore opogore waduogo pod gwenge ma Nyanza waduogo mondo arangane iwacho ni party loyalty kata bedo kod adieri duond bura moteri e od bura kacha nitie jok moko makoro iwacho ni gin losers. Gazet mara The Standard okinyi maka wuono ka entiere kar kanyo kane kale wiye kanyo nitie gik moko mane buogo oganda ahinya. Kaunti ma Uasin Gishu ka ok sir lwedo jatendi kendo jatelo mane idonjo gi duond bura mare ka idonjo e od bura kacha iyudo chwat kendo chwat mantie kanyo maneno gi kendo ka gintiere kacha. En ang'o matimore? Otino Kajwang' mosenindo nosekonowa senator machon ma kaunti ma Homa Bay. Ineno kanyo wan gi Mishra Manu Swarup Mishra mantiere kar kanyo wantiere koda wanyawacho ni jodak mantiere kar ka ineno kanyo maoka maore wan gi Naomi Shaban jogi magi ok odhi e tok chik kata mar duond bura mora mora to gino magitimo iwacho ni Mishra kwanya rango kanyo mokwongo nobedo winjruok moko ni kare kod jalup jatend piny Kenya William Ruto kendo campaign mane iwacho ni kik uyier ng'ama kama mondo donj kanyo. En ang'o ma puonj mane ma wayudo kotenore kod bedo jadieri e duond bura mari moketi kacha nikech moko bedo waseneno nyaka gwenge makaluo mano dhi ochung' kar kendgi to nge kama gidhi. Mokwongo pani waduogi e chik mondo wang'e ni to ang'o momiyo wabedo gi political parties.
Matieni bedo gi political parties iko ni an mae dala ma antiere mago e dak. Samoro nyalo bedo ni dala no konde ne moko lil. To in kaka in a member ningo bene konyo mondo mi iywe obed maler. Apa ni kanye ma party members okosebedo ka yudo thuolo monego bene gi yudo. Ma dieri jotendwa mosebedo korito party gi. Onengo gimbe gitim gimiluongo ni introspection. Gingi chunyi gi matut piny mondo gifwenya ni to ere kosa mosebede momiyo joma moko yudo ka koro ige wang kendo gi party. Mana chiel. Mar ariyo, en jalno moseyier gi party kaka ODM kata moseyier gi Jubilee. Kato kisedhi tichake gwe party moteri kanyo. Nikech ing'eni seche ma party no oselos kamano mondo mi party ka party, political party iloso nikech ang'o. Mondo ing'i yore te ma legal, ma within the law, mondo mi mark loch mar piny, capturing power. Mano e gimomiyo parties go nitiere. Kato in kisedonjo, ichalo ng'ama ja Arsenal, to koseketie pap, ina defender. Kar mondo defend ine mikao mpira na egwe gondu. Mano ing'eni kata mshahara ok onego bed ni chuli. Nikech iketho the goal mar political party. Apani mane omineno ka ng'eny joma ringo makiergo imiyo gi Orlando manyawuoya. Orlando kisiasa. Alfred Keter Manandils bende ne oluar. Mano kaluwore kod weche makamane osebedo osebedo ka embota. Yeah, but nitiere bende yawa ing'eni Kenya kaendi kuma wuoke bor. Nitie ndalo moko ma KANU ema koro en party kende. Ma gima KANU wacho to koni duond KANU en duond Moi kaka ndalo no. To koni gimo wacho no mane madhi mbele kuonde te. Iyudo ka culture no en culture ma oduogo keto Kenya obedi akere keke madiny manyicha tek ahinya. Omiyo thuolo ma koro kel gi chik manyien, pend chik manyien ni. Omiyo nengo koro wa build koni a political culture mar tolerance, mar democracy, ma tiende ni opinion koro nyalo compete, ma in bende kineno ni kare od bura kata a party, ma intie political party ma intie, inano ni ok ber ni. To konengo beni ibedo kanyo to ina ng'ama siku kelo mana chilo ya kanyo. Iko ni akaka makoro chopini. Taneno ka party ni to koro kawinjerago ti landa adhara ni an koro adhi e party machielo. To ok ni onget manong'iewo mag jo party monengo beni giumorego ka. Imbi onget imako iumorigo lakini in ng'ama suoto wach bathe makocha. Omiyo political party loyalty no to nengo beni timore kendo nengo beni ng'eyo ma kaka achiel kuom gik monengo ng'i political processes. But maduong' ahinya political parties wabe nyaka dongi. Ok ni kamano nyuoli no misike. Dongruok mar political party en mar ng'iyo ni to members bu recruit gi. To ok ni recruit ni ng'ata to koro donj. Mokwongo iko ni to political party ni upogore gi macha e yo mane. Ideological orientation. Position mar party ni. En ang'o miyo an ka donje ODM tiko ni en ODM nikech ochung'ne social democracy, ochung'ne dongruok mar piny kama ochung'ne gigi. Tiyudo ka nitiere jomoko magin ibro poka gi kendo giringo samoro gidonjo kanyo kendo gin gi ng'wech matek to dhi mokalo mbele kucho. Koko duogo fwenyo ni party ni en marang'ocha. To osekete kendo en mbele kacha. Kendo gine jogo mantiere ga ka watimo negi nonro kendo ka wan kod gi wang' jowi mar Ramogi TV ka winjo ka giwacho kanyo ni gin lifetime members mag party. Kendo wacho ni gin ngima giduto gibiro bedo mana jo chama. Kendo ka irango jok makamagi ka ochopo kinde makoro paro mopogore oneno. Bende duond bura moro amora nego bed gi demokrasia mar winjo paro mag jokanyo kaachiel koda jakanyo man gi paro mopogore gi gino ma en bende oparo ni duond bura nego bed ni timo nikech gwenyruok mar paro ni ema kelo pogruok kata kinde gi mag siasa. To miyo jok moko luar ahinya wacho ni luar piny pangla iboile bola kanyo tin ko poglu pangla mosebedo kadhi mbele. Duond bura onengo ya kel thuolo ne joot mar duond bura no. Thuolo ne nikech ing'eni ka in ng'ama ntiere village level, ward level, constituency level, county level, kama intiere no nengo beni party ni yaw thuolo mag dholuo tiko ni duol.
duond bura en duol makoro duond cha makoro miyo pachi gi weche mineno to gi paro minyalo solo bende iduoge yudo yeka to ng'enyne ni parties wa ok osebedo katimo mano. Apani mijingo nego beni wang'iyo ni to political party leadership ere kaka bedo strengthen mondo mi jo party duto kata jo mantie duond burano ong'e ratiro margi to bende okeli ideas manyien magiparo ni nyalo gero godo duond bura ma kadieri king'iyo mfano mar South Africa, African National Congress, iyudo ka gin kaka ibedo membership ni kisedonjo go gi kaka itimo ne party, iyudo ka chal ka gima imi na points, iluongo ni bonga points, imi points makoro chopi konino magi jo party mokwongo ng'eyo gima party en to bende nitie gima osebedo kotimo mondo ger godo duond burano. Maka kata ng'at machalo nade kata in jang'wech ma iringo ng'wech aina mati donjo kawuono to kidonja ni koro in mikoni in namba 1 midwa ringo mbele nikech samoro in idonjo to kare ok ing'e ni party wane iringo godo nang'o. Mano apani onego beni kar tiegruok mondo mi wabed gi very strong parties ma inclusive kendo ma winjo pach jo partigo. Ndalo machon parties gi nyicha weche mag pesa oduono negi ma inyalo yudo ka programs mang'eny na ok ginyal. Sani ok onego beni nitiere political party man gi representation e bunge, ok onego beni nigi tapuno nikech nitiere pesa mimiyogi political parties fund mimiyogi mana mondo giran go political programs. Omiyo an gima da encourage go political parties mondo mi grow gitim political education induction koponi gikawo members manyien mondo mi kidonjo ting'eyo ni gini emo mi adonje party ni makata rules moko ma ikoni kata ka chieng' yiero bedo to wan kamae kaka watimo ok rit nyaka last minute. Idonja king'e ni kaendi nyaka tim some effort mondo kata kuponi amba gombo mondo mi abede komoro kokamba yudi ok idonja to onge gimitimo in ibeda kanyo kata samoro ati kumiringe cha oriembi nikech ni se toroka gi pesa moko kuno koro idwa tiyo go mondo mi yuk jamna mondo mi tel mbele mano be makelo gwenyruok ei party wagi. E gwenyruok mantiere kar kae mana kwadhi mana nyime ng'ato nyalo penjore ni ka intiere duond bura e okang' mane minyalo wacho ni oromo mondo mi awuogi. Waneno mano ka timore wakiano timore yo machalo nade kade jaod bura mantiere jaod bura machon koro nikech santie jaod bura moyier manyien mano ma Suba South John Badi kade bed ni ok owuok ni ok odhi laro komno kendo dok mane komcha to piem kod Karoli Omondi en madoro otiko mar ODM. Karoli Omondi dedo thuolo mar donjo kacha kendo bedo kacha jaod bura makoro yier. Kopogore gi mano bende nitiere thuolo moro mar duond bura mar wacho ni kinde ochopo kata mar welogi nikech ng'ato osebedo jaod bura kata madhi tama 4 kanyo to onge lokruok moro amora mineno kama nitiere. En thuolo makare mar loko kata ng'ato nyalo wacho nade ni kinde ochopo mar wuok igene telo to gi loch mago gik moko ariyo. Loch matiende ni koro osemi vyombo vya dola mag mashinde mag piny dwa tawala mano kaka koro warito lendo mar ker to gi telo maikoni ng'ane osebedo ka gin emo represent wa kaka MCA kata kaka constituency to yudo ka nitiere jomo iyiero ndalo mang'eny terms mang'eny to nitiere kuonde ma constituencies wa ma bende ong'iyo mana gi yiero ng'ato tam achiel kaka Alego Usonga for the first time jo Alego odwoko bunge gi etelo king'iyo nyaka multi party chakre en tam achiel ikoni en log dichiel to log dichiel to ma atani usiopona mano ikoni pongezi kwako nikech convince jo Alego Usonga kendi tiyo negi kato gineno ni onengo wadok wanuoye ipenjo ni to terms adi moromo ngini mano penjo madwoko tek nikech terms adi moromo kar mi thuolo mondo mi dhi no duond jopiny ka ging'eyo tich mitiyo negi emonengo beni decide mondo mi oduoki emomiyo ka chik to onge term limit moket ke MCA
kata od bura ma county kata od bura ma malo ma national onge term limit. Term limit nitiere mar office governor ma kata idhi ni bedo governor term achiel na Wajir kati biro Nairobi ni dwa bedo governor. Nairobi ko yieri titieko mana term achiel kende nikech ni se serve achiel kuch matiena maximum 2 terms. Kati timo gi continuous nyaka bed 2 terms. Kati timo achiel to chot ang'e chak idhi yudo machielo pod ok inyal koni ni sani machano chot kura chako manyien adhi go more than 2 terms. Kato gi president be mantie gi term limit. Ang'o momiyo itimo mano? Nikech magi gin very executive position. Kato bende loch kata ng'ama omi nikech county governor to gi president mano chief gine CEOs mag state kata Kenya mangima to gi CEO mar county mangima. Komi igni abich mondo miti kati koni kitiyo maber wadhi medi abich. Bang' igni 10 ka gik mane dwaro ka okitimo ikoni kare indi yue ng'at machielo chake nikech nitiere away mabende ikoni new ideas idwa ni mondo mi odonji. Kiseng'iyo mar bedo kanyo to samoro ibro stagnate, you become dogmatic. Iparo mani kaka ni donjo che kaka idhi mbele. Kendo mago bende moko monego bed ni nenre e ute bura mopogore opogore. Kirango kanyo ni jogo mosebedo kacha wacho ni higni 15 ne wachak telo ero koro wachomo tielo mara madhi kete higni 15 kochopo yiero manyien madhi biro. Higni 15 tibedo kanyo kosekalo. Higni 10 mosekalo sani. Nitiere oganda moko mosebedo kanyo e od bura koro wacho ni tam madhi 2 tamo kadek. Wach macho mag stagnation cha. Ini chung mana kacha kama nitie dongruok gi paro maliw manyien onge. Gik matimore oganda machalo kamagi mantiere telo. Ginya yudo thuolo mane marango ni weche gi mag yiero itimo be ok en kata yo moro makare. Onge nade ni kinde ochopo makora wacho ni oyo jowadu kama nuketa an koro nyaka sani aromo. Iwacho ni telo ni mit. Onge kama dawe. Bentie ng'at moro miparo ni kaluo kanyo manyalo yudo thuolo mar wacho ni an koro asechung' moromo. Mojo pena we ok adwa komora moro. Ok awach kata ni kaluo kende. Telo mit. Telo to mit ne jite. To telo ma mit mogik en telo makonyo piny. To ka in bende ni koro mari no kenjre midwaro mang'eny to jopiny bibiro koni ni oromo. Ng'iyane gimotimore Busia. Busia County jamong nyicha governor motiyo terms 2 kendo king'ama jaoko tikoni ae dong notiyo maber. Kato gimoro mar koni ae an adwa mabedo jatelo seche te dong koro nodhi laro kom mobiro go assembly, National Assembly. Jopiny koni ni ae na wasemi thuolo gi teko mondo mi igni 10 itinwago ka kati dwa duogi dolori ka apana gitame. Gima timore ainano jopiny nyalo retire ka giseneno kaya isetimo moromo okonego be ni kori chaki dok ku kata jopiny nyalo koni isetiyo igni terms 2 3 to pod waneno ka in gi teko gi skills gi ujuzi waneno ikoni it matures with age kaluwore gi jok mantiere the food industry wine production ikoni kako medo bedo mamit. Nitiere jok ma bende tendgi chalo ga kamano. Omiyo term limit kanyo tata paro ni jopiny onego be ni tudore kendo ging'iyo gitimo gimiluongo ni oversight ne jotelo. Maka jatelo donjo to onego be ni gin gi gimiluongo ni checklist matiende ni koni jatelo ni ini donjo to gimodwa ni timnwa en 1 2 3 4 5 kata gik moko achiel nyaka 10. Maka kori chako duogo ni mondo mi oduoki tikoni ni ok wach kende in nyichwa mi telo mondo mi igol ilosnwa gini 1 nyaka 10. Achiel ni ichopogo kanye tick kata x. 2 ichopogo kanye kati ikoni ni sani to ok wadhi mi yue monde watem ng'ama chielo kata ikoni ni tiyo nwa maber wayudo kaka tendi ber wadwa medi ane higni moko 5 to wadwa ni mondo imed jiwo kama nitie maber ni kata manyien makoro wachako mi agenda manyien mane kama endeleo bende dhi mbele kor gweng. To ng'enyne jopiny oganda mar Luo to oganda mar Kenya ok bed ga piny mondo mi gitim assessment ainano. Kech chopo kama koro dhano ging'iyo mana ni achiegni gi ng'ane adhi yudo gini kata ni
jamna oyuki mondo mi jamna iyuko ni sani nawinjo ni yuko moko yuko machopo kata na 500 kata 1,000 odiochieng'. To kose yuki ni mano to bang' higni 5 ka koro ing'iyo malo gi piny to ok ine gima timore. Mano bende onego bed ni jopiny ikwero mondo mi kik gitim mano. So jopiny onego bed ni tiyo gi power gi. Gimbe gi oversight jotelo to gin gi power ma kaluwore gi pend chik ting'e ni nitie power miluongo ni gi recall kata na jok moseyier mondo mi ochopi ei kaka bunge. To recall no pok aneno kotime kamoro amora nyaka ne wachak gi tiyo gi katiba manyien, katiba 2010. Akia gimomiyo ji oluore to nikech thuolo no onego bed ni kineno ka koro jotelo tiyo magalagala to onego bed ni iyuagi chien, iyuagi mondo mi gidog chien. But in a nutshell, kaluwore gi kaka waneno yiero ma jo Kenya otimo kendo gi express themselves, apa ni kik gibed gi to mang'eny ahinya, kata kik gibed regrets, what do we call regrets now? Kik gibed gi wanajilaumu. Kik gibed ni gi regret ni nago ombulu machalo na kama ni goyo ombulu no e kama paro ma pachi no chopie mani neno ni ber ni dhi wuokie, mani neno ni gik mani dwaro dhi timore. Omiyo kik ibed gi regret no, itiyo gi ratiro mari mitieko godo yorno. Omiyo apani where we are koro onego bed ni wabedo okoni tuliza boli. Wang'iyo ni to mbele kama koro wadhi ni en program mar dongruok mar jopiny wachako godo nang'o. An ere my role in all this. Apa ni kanye madwa ni mondo mi aketie. Mano ni yo makare nyokora moge jo wada manarango ito boke mopogore pacho kae ne wan gi weche mopogore kanya ka sani bende wanya mana neno bende kata ite maradek mano mara standard iwacho kanyo nitiere jogo mowuok e kombegi to anya bina warango mago mantiere gwengewa makaluo ni kinene sani to dhi yo machalo nade. Wan gi Jimmy Angwenyi ni kanyo, wan gi Chris Obure, Samongeri, Amos Kimunya kia okanyo bende, wan gi Wafula wa Munyinyi ma bende en jagoro no kairango kan jagoro maduong' jagoro maduong' mar kata mano ogai madunduran mar DPK. Kairange kanyo kachel kod Joshua Kituny, Kimani Ngunjiri mabahati, Olaga Luoch ma Kisumu West ka John Olaga Luoch osebedo jaduboro kuom thuolo maromo higni 20. Higni 15 kuom 20 gi duto. Rosa Buyu ma bende en sani human rep ma Kisumu County osetemo mondo mi ochop kata kendo gazet ma kawuono gino mowacho kanyo ni en gimoro ma obedo gi mor ahinya ka oyudo kom makamano mondo mi otine oganda mawuok Kisumu West. En puonj mane ma wayudo kaluwore kod jogo marito higni 15 gi jogo matiyo kuom higni 20 to bang'e igole kombe machalo kamagi. En gimoro mowacho ni watem jatelo machielo mondo ne gino manyien manyalo timore kar chungo od bura wa koso en puonj mane machielo ma wayudo kuom mae. Erokamano nikech iluongo Kisumu Town West gi nyinge. Okil Olaga Luoch, erokamano isetiyo kendo tich ni kata osebedo ni yiere gi party mopogore kata duond bura mopogore isebedo ka itiyo nikech the last kendo koro dhi kaka independent. To tich mane tiyo no apa ni jo Kisumu Town West koro gineno ni iluongo ni Dwasi Rosa Buyu makoro omi thuolo mondo mi odhi godo mbele. Apa ni intie reserve bench kendo gimi thuolo ni koro imbi nyalo mana konyo nikech ang'eni Olaga Luoch ng'ama ng'eyo, ang'eni chunye gi pache gi gimoro amora ma en go en mar ng'iyo ni to jopiny ere kaka yudo dongruok kendo konyruok kanyo. So one thing otiyo motegno but jo Kenya kata jo Kisumu